ne youth, ne party, gimine duto tema joka nyanam. Bwana Yesu asifiwe. Wakao thuolo ni makende, mondo wagone Nyasaye loch erokamano. Moyie mondo ringre Mama Phoebe owuok e dala mar Amerika, machop dala mar Nairobi, kendo chako wuok Nairobi, mochopo Kisumo ka. Tichwa kawuono en kwa Jehova mondo familia mar Mama Dr. Phoebe Agoro Muga mondo mi odhi kod kwe makende. Kama Nyasaye ywe pi wang' ji mado par nyikwa gi dhok leunda Mama Phoebe modong' kiye kawuono. Mado par osiepe gi mine matindo gi madongo machalo kodwa ma Mama Phoebe nomako lwetgi motegno momiyo koro wanyalo chung' kama mondo wabed joneno. Elo mine makara chuonyo Homabay County kaka jachung' mar Human Rep kendo ng'eni amba an achiel kuom jo Kisumu County. Kendo utena kendo wuotho koda makata an Homabay to mine ma Kisumo pok noweya kenda. Omiyo asingonu jo Kisumu ni warwako Homabay County. County motelne gi nyawang'aya. Kendo ang'eni chenro ler kendo ber. Mama Phoebe was a spiritual leader, a mentor, a trailblazer. Kwe kende mawadwaro wende Nyasaye pak gi puoch gi honi duto mondo Jehova tim e dala mar Mama Phoebe. God bless Kenya, God bless Kisumu, God bless Homabay, God bless all of us. Amen. Kisumu County,